Kowuok e weche ma jolony wuoye, weche mag uchumi kaachiel kod ikruok ne bajet. Weche matucho kendo madonjo gie sani en ni jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were onegi. Kaluwore kod weche ma wuok en ni Ong'ondo Were onegi e boma ma Nairobi kod yawa moko mane nitiere e pikipiki ma ikoni ne ochwado nyamburko mare gi magina. Mane chalo ka gima geto mana jaod bura owuon kaluwore ni dereba mane riembe nyamburko mare to otony e monj ma kamano. Weche ma tucho nyakwar Ramogi en ni jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi odhiambo ma kawuono Nairobi kod jomoko ma ikoni ne nitiere kod pikipiki nyakwar Ramogi e alwora mar akerekeke mar yore ma iluongo ni City Mortuary Roundabout. Jaod burano nyakwar Ramogi ne nitiere e nyamburko e kinde ma ji mane ni kod magina, jomoko mikoni nitiere kod pikipiki machal kama ne luwe. Achiel kuomgi ochwade gi magina mana ka en kode machiegni gi nyamburkone. Kaluwore kod ler kata weche ma wayudo ma wiye minyalo ting' nyakwar Ramogi kendo chop kode e nyim unji, chal ka gima jogo ne geto mana jaod bura owuon kaluwore ni deriba mare to otony e monj ma kamano. Apisa mag arita mane nitiere e alworano nyakwar Ramogi bende oneno ka masirano otimore kata monj ma kamano otimore kar saa achiel gi dakika 30 odhiambo ma kawuono. Jaod burano ma osebedo ka tiyo kod otiko mar ODM ne oyangi ni owito ngimane ka otere e od thieth kata kinde mane oring kode mondo ores ngimane e od thieth ma Nairobi. Gin weche ma wayudo odhiambo ma kawuono nyakwar Ramogi ni jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were onegi kod jomoko mapok oyangi ma ikoni ne otiyo kod pikipiki kendo ne gin gi bunde ka achiel kuom jogo ma nigi pikipiki go nyakwar Ramogi ochwado jaod burano gi magina ma ka oring kode e od thieth ma Nairobi to oyang ni osewito ngimane. Kata kamano, dereba mane riembe nyakwar Ramogi to tony e masira ma kamano. Gino manyiso ni chal ka gima joma okielo kata ochielo jaod burano gi magina ne odich mana gi ngima jaod bura Ong'ondo Were. Gin weche ma wayudo nyakwar Ramogi ka ler mathoth bende pod wamedo fwambo mondo wang'e ni to ang'o gini madi nyalo miyo ma otimre ka wabiro medo miyi mathoth kaluwore kod nonro mabiro wuok kowuok e od thieth kama ne ochwale ka itemo rese ngimane kaachiel kod weche mabiro wuok kuom apisa mag obila ma bende nyalo bet ni timo nonro e wi wachno. Gin weche nyakwar Ramogi ma tucho sani ni jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi kod jomoko mapok oyangi mane nitiere kod pikipiki kendo kane gichopo kuome machiegni alwora mar roundabout ma City Mortuary to ne gichiele gi magina e nyamburko mare. Nyakwar Ramogi, gin weche ma wabiro medo miyi kukugi kaka weche medo tuch, kaka ler medo wuok, kaka imedo tim nonro gi kaka ibiro med yangi gi weche manitie. Nyakwar Ramogi, wachore ni monj ma kama mokelo tho mar jaod burano otimore saa 1:30 odhiambo ma kawuono e alwora mar Akirikeke mar yo midendo ni City Mortuary Roundabout e buore Nairobi odhiambo ma kawuono. Gin weche nyakwar Ramogi ma wabiro medo luwoni kendo wabiro medo ketoni ayanga.